machiegni e chenro machielo mar mine wacho. E mine wacho kawuono waloso kod ja ohala ma bende timo ohala mar dago ngima maber kaluwore koda mwandu ma bende loso e chuny bomani ma Nairobi kendo ouso e gwenge mopogore opogore. Ma en kambine kendo machiegni watwa kod Kojwang. Erokamano kuom rwakwa e kambini kawuono. Inyalo nyiso ni to Kojwang en ng'awa onyakanye to timang'o? Nyinga en Kojwang, nyakisumo modak, anyakisumo karateng Kisian, modak Homa Bay, Olambwe, mano e dala. To ajengni 32 gariyo. Odwa anyathi maradek. Nyathi maradek to minwa gi wuonwa ne gin ga japuonj, lakini minwa nose nindo chon gi lala, lakini Nyasaye nogwedhowa gi min wa moro kendo mar ariyo. Isomo kanye to isomo ang'o? Ka wanyalo chako gi primary nyaka koro ichope mbalariany. Nasomo e skunde mang'eny, primary school. Nachako gi BD Primary School. BD Primary School ema nachake klas 1, mano ntie kacha machiegni gi Buruburu. Kasto wuonwa nodar tich. Koro kanodar tich, noyudo transfer. Wadar kode wadhi Kisumu. To wadhi Kisumu to Kisumu ne wasome school miluongo ni Kondele Primary School. Kasto wadar kendo wadhi Kitengela. Kitengela nasome school miluongo ni Saitoti Primary. Ochiegni mana gi ka Saitoti kanyo. Iluongo ni Enka City Primary. Katieko primary school tadhi Shiners Girls, mano high school, atimo iga ang'wen akalo maber, kasto oluonga mbalariany miluongo ni Moi University, manatimo degree in hotel management. Koro kasetieko degree makoro achako tijani. Ere kaka ni neno mondo ichako ohala ni, to ere kaka ni chake? Tijni nachako koka pango, nachaka. Chieng' moro nachiewa tachako moka pango, lakini kang'iyo history na gik moko te manatimo ne prepare for this biashara, for ohala ni. Koro kanan high school nauso ga biscuit e high school, nang'iewo ga box ariyo mar biscuit, achiel mara mar chamo, achiel mar uso. Koro nauso to pesa mayudo ang'iewo go moro. Koro chieng' maloro school ayudo kata profit mar 500. Kasto kadhi university be nauso ga gik moko, naloko ga mana ohala. Nauso smoky, auso juice, auso chiemo e university. Koro katieko achako bedo ng'ama ohero ngima maber, afya maber. Koro emomiyo koro achako timo biashara mar konyo ji mondo gidak maber. Sama nachako ohala ni nasetemo tiyo mana dweche 4 kende e hotel industry, lakini notama kabisa. Makoro adok dala, awacho ni we adhi dala, adhi abed gi dawa mondo dawa opidha, nikech an koro naonge pesa, onge gama pidha Nairobi ka. Koro adok dala. Koro sama dok dala ni, dawa ora e puodho mondo adhi harvest njugu. Koro sama harvest njugu ni, agoyo picha mondo akete mtandao mar Facebook. Kasto osiepega noneno, nimago njugu, wadwaro njugu go. Koro gima natimo, nang'isogi adhi kelo njugu gi Nairobi. Koro watieko harvest njugu, kasto aduogo Nairobi. Lakini kapok aduogo Nairobi, narego njugu ni. Nabulo gi marego gi maloso peanut butter, miluongo ni magira e dholuo. Aduogo gi magira Nairobi, ang'iso osiepega ni nudwaro njugu, kare akelonu magira. Nikech naneno ni ok anyal uso njugu anjuga kamano, nikech 2015 kucha njugu ne dhi Sh100 kende. Koro onok ber ni agol njugu e puoth dawa kasto abi aus 100, mano ok kony ng'ata. Koro gima natimo, arego gi ma add value, amedo
kasto nachako uso gi. Nabiro gi mkebe 75 kende. To nakawo ndalo adek uso. Auso gi te maneno ni kare anyalo uso njugu mang'eny kama e ndalo adek kende. Kasto compare mano gi tich mana timo. Iparo ni natiyo mana dweche 4 e hotel industry. Nichula mana 17,000 kende. To njugu mana uso ni, peanut butter mana uso ni, chieng' achiel auso 17,000 no. Mawora ni pesa mayude dwe ema uso nawuoro ahinya. Koro kanyo ema namua ni ma kare ema abro timoga. Sani watimo gik mang'eny, watimo hani ema wauso kabisa koro nikech wa supply hotende, wa supply kampuni moko ma tiyo gi hani loso snacks, wa supply kampuni moko ma koro kidhi iyudo gi e dukni moko. Besides honey, wauso yiende machal gi moringa, marubaine, makonyo improve afya. Kata chon jine tuoyo yiende donge, jine tuoyo to kano to tiyogo. Mano ema pod watimo, lakini koro wakete container to waketo nyingwa. Nikech kikete container to koro avoid gimiluongo ni oxidation. Samoro koriwore gi muya mang'eny ahinya to lose tekone. Koro wasil maber mondo obudh, mondo okonyi aming'a. Pek maduong' ma bende ikale kaka jaohala en mane to ere kata ero kenge ma bende seketo mondo igenge? Koro challenge masekalo ka number 1 en nachako maonge pesa. Nan gi 9,000 kende. Mano pesa matin ahinya. Koro idhi e bank ng'isi ni ok wanyal miyi pesa nikech ionge gimoro amora. Ionge inyako matin, ionge statement, ionge law. Poko mi law gi wuonu. Onge gima nyalo miyi kata. Koro mano nen problem ma very pronounced. Nikech koro in gi order. Idwaro supply honey, lakini before I supply honey, onengi ng'iew honey ni. Ionge pesa mar ng'iew honey. Lakini najikaza. Makoro nausa honey takano pesa, auso takuno pesa. Koro mano nokonya mondo agro. Problem mar ariyo en ni Kenya ntie tim moro kanyo miluongo ni pilferage. Dholuo iluongo ni joma ketho mwandu. Koro Kenya wan gi culture moro kanyo miluongo ni kumichieme. Koro ineno biashara marani. An mana kenda ka. As in an the sole proprietor. Aonge mwandu moro malong'o momiya gi ng'ata mondo achak biashara ni. Atema lakini iyudo ni samoro iyudo ni stock ma wan go iyudo ni ng'ato dwaro kwalo. Samoro iyudo ni eduka ji dwaro oro pesa kuma oko nengo or. To gini aseneno gi biashara mang'eny. Ok an kende, en biashara mang'eny, lakini king'iyo kata jotendwa en mana kamano. Pile kiyawo news dongi neno ni pesa olal. Koro pesa olal kamoro amora. Koro ok wanyal dhi mbele like Kenyans ka tijwa en mana kwelo. Koro sani wan gi system ma manage stock wate, wan gi system to be wandiko ng'ato ma koro monitor kaka ma monitor movement mar mwando ma wuok gi madonjo. Nitie ng'ama monitor, lakini kata kindiko ng'ato nyaka pod ng'at mindiko no nyaka nitie ng'at moro ma koro ng'iye be moro be ng'iyo mano. Koro en ni jite watch each other. Yudo omenda kata sir mondo itimo ohala. Thothne kaka johala mamine kata johala matindo giyuak ga mar yudo sir.
kata hola mondo gitimo ohala. In mari nobedo nade? Kungo pesa emo konya, kano pesa emo konya chopo kama asechoponi. Nikech kadoka kuno pesa, doka yudo pesa mar ng'iewo gimoro amora. Koro sani ka bank kata ka a funding agency obiro ka, gineno ni ka nitie mwandu, ging'iyo kata cash flow, gineno ni cash flow ber. Koro kampuni ni en kampuni ma wanyalo miyo pesa. Lakini kapod ionge gimoro, ok nyal miyi gimoro. Ng'ama nigo emimiyo. Unfortunately, ng'ama nigo emimiyo. Nikech sani ka dwaro pesa, anyalo dhi e bank tang'is gini wan Eastnat. Wauso hani, wan gi clients marom kama, gichulo wa pesa marom kama dwe ka dwe. Wan gi gari, wan gi mashinde, to gin gi value maber. Koro wakwayo kata $1,000,000 to gibro miyowa. Lakini chon gi lalacha, mane an gi 9,000, bentie ng'ama ne nyalo miya kata 9,000 moro onge, nikech gibro penji idhi chulo nade. Wach mane mabende inyalo nyiso johala mabende gombo mondo obed kaka in kata tim ohala kaka mari? Ohala dwaro uvumilivu. Ohala ok yot ga, especially Kenya ka, nikech nitie forces mang'eny ma interfere. Koro idwaro ibed gi uvumilivu, ukwe na roho ya kuvumilia. Nikech samoro iuso ne client kata hani, client otamore chuli. Idhi loro biashara, ok nyal loro. Samoro idwa dar mondo idhi ot maduong', pod ionge pesa. Nyaka ivumilia ma chop chieng' ma in gi pesa maromo odno. Number 2, nyaka wabed gi attitude mar puonjore. Gima na timo 2015, mana chako biashara ni, sani ka timo to ok nyal konya. Nyaka wa learn and go with the flow, because gik moko change ga pile. Lekni, ineno ni Eastnat Foods Limited mondo odongre mochop kanye? Adwa Eastnat Limited obed kampuni maduong' makata uso bidhaa gi loka. Mano namba 1. Wadwa tero bidhaa wa America, kata gi Europe, kata Asia. To namba 2, wadwaro bedo gi dukni e taonde te mar Kenya, mondo joma dwaro bidhaa wa nyalo mana yudo gi yot. Ok ni nyaka waor from Nairobi. To be adwaro mondo kampuni ni odongi, mondo kata wadar ka waseingo sebedo matin, koro wadwa wadhi go down maduong' kata mar 10,000 square feet, mondo wabed gi space mar timo gigewa mayot.